mochung' ne ng'ado rieko ne oganda Jo-Islam, Kenya Muslim National Advisory Council, KEMNAK, koro dwaro ni mondo okaw okang' ne jotend migepe mane oriembi e tich to chutho mago mitudo kod weche mag mibadhi. Kane giloso gi jofwamb weche Mombasa, jakom duolno Sheikh Juma owacho ni en ayanga ni moko kuom jotend migepego norocho ratiro mag chike ma pacho ka, omiyo ma e thuolo maber kawo negi okang' mar chik. Kata kamano, gikwa jatend piny Kenya William Ruto mondo mi oduogi e tich Attorney General ma pacho ka Justin Muturi ka gikoni piny Kenya ok nyal tama onge jago mang'ado rieko ne piny owacho. Kindiki na IG washtakiwe kwa mauaji ya Wakenya mbalimbali na utekaji nyara usiojulikana. Hiyo ni Kindiki na IG Koome. Duale akamatwe kwa kupeleka jeshi kila mahali. Hii si nchi ya kijeshi, haijapinduliwa. Mahakama ilipopitisha kwamba jeshi lipelekwe kila mahali, yeye angekataa, kwa sababu jeshi linapelekwa kila mahali kama nchi imependuliwa au rais ametangaza state of emergency. Kenya haijapenduliwa na rais hakutangaza state of emergency. Ilikuwa vipi Adan Duale ukubali kupeleka jeshi kila mahali kuwatisha Wakenya? Lazima ashtakiwe, ajibu mashtaka na aende ndani. Na hivi sasa namwomba Mheshimiwa Rais Ruto, kila aliyekuwa waziri katika baraza lako asiruhusiwe kutoka nje ya nchi mpaka mambo haya yote yawekwe kamili na yasawazishwe. Wale mawaziri wa zamani waliokuwa na kesi, kesi zao zifufuliwe kabla ya kuwa waziri. Ikiwa wewe ulikuwa na kesi wakati ule umpata nyamnyamu wakati rais akiwa yuko pale na wewe waziri, basi hivi sasa husi waziri tena, regeshwa mahakamani kwa kesi yako, irudiwe tena ile kesi.